wacho ni nitiere joneno ma bende igeno ni biro chopo e doho mar golo neno e wi bura ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Janon buge omenda mag piny owacho yango ni kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni ne owito omenda bura hiko omenda mag 2021-2022 kokalo chudo mag jotich kod chudo mamoko mag kaunti. Kaluwore gi ripot magigolo, Homa Bay ne ok onyiso ler ewi kwan jotich manyien mane ondiki manokelo medruok mara maloyo $1 billion e chudo mag jotich e higa achiel. Ripot moyango duoko mar nondo mane otim kod janon buge omenda ni kaunti ma Homa Bay hiko omenda mag 2021-2022 e kinde telo mokalo oyango ni nitie chich kaka ne oti kod omenda mag jopiny kaluwore kod rem bedo kod obok masiro kaka omenda ne otigo e moko kuom chudo mane kaunti otimo. E chudo mag jotich mongirore e kaunti no, lipod janon buge mag omenda oluwo ni $4,93,825,542 mane giyudo wach ni oketi. $4,333,775 ema ler ne oyangore, ka kwano ok nyal yango malong'o kaka ne $196,522,226 notiyo. E omenda no bende ler malong'o onge wi $11,991,777 ma okoni ne otigodo e chulo jotije lwedo mag kaunti kaluwore ni onge ler kaka ne jotijego donjo e tich kod kit tich mane gitimo. E $4,823,825,542 manoketi ne chudo mag jotich, chudo manokawo $426,426,726 ne otima ching oko mar lai mar lony manyasani mar IPPD, gino magikoni nyalo kelo rot mar lal mar omenda kaluwore ni kaka chudo ne otim ok nyal yangore. Chich machielo mowuok kaka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay notiyo kod omenda hiko omenda 2021-2022 en medruok mar $1,047,235,134 ewi chudo mag jotich kowuok e $3,46,590,411 hiko omenda mag 2020-2021 nyaka $4,825,542 hiko omenda mag 2021-2022 ka gima kelo chich en ni onge gima yango ni ne ondik jotich manyien koting'o lendo mag thuolo mora mora mar tich, andika manyiso ni jotich mathoth ne omed lemo mag tich bende. Kata obedo ni piny owacho ne olero ni ma ne obiro kaluwore kod winjruok makanyakla kata CBA kinde sirikand kaunti ma Homa Bay kod jotich mage, onge gima nyiso kwan jotich mane otim godo winjruok makamano kod medruok mamoro kamoro nowinjo bed ni yudo. Kata obedo ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay e telo mokalo ne okoni $1,416,731,548 ne otigo de nyiewo mwandu mopogore opogore koting'o $248,698,285 e chwalo chenro moyiedhi. Chich oneno wi kaka ne oti kod $19,944,513 ma ikoni migawo mar thieth ne otiyo godo e nyiewo gige thieth kaluwore ni onge ler manyiso kaka ne otim chudo mag mwandugo kendo kelo chich kaka ne oti kod omendago. E wi wach machielo manyuolo penjo bende en kata obedo ni kaunti no ne okoni ne gichwalo $1,147,145,243 ne od bura mar kaunti ma Homa Bay hiko omenda mag 2021-2022 mana $1,122,267,322 ema inyalo yangi ka $54,877,921 ok nyal chiw ler mare. Janon buge omenda piny owacho bende okoni nyalo bedo ni mibadhi ne oneno kokalo e gedo mag apeyni, kata obedo ni $3,186,881,869 noyud ni ne oketi ne chenro mar gero apeyni koting'o $849,889 manotigodo e gero apeyni madongo kod gedo mag olalo koting'o chudo mag $71,918,951. Ler mar $71,918,951 ok nyal yangi. Lipod nondo mar janon buge omenda kata Auditor General okoni moko kuom gik ma kelo to kaka ni kaunti ma Homa Bay otiyo kod omenda e hiko omenda mag 2021-2022 oting'o yo ma ok ler manondik godo jotije kaunti, chudo magalagala manochwal ni duol mar riwruok mar Governors, tije mane ok otieki e wang' sa koting'o gedo mar kama mine nyalo konyore e od thieth ma Okikia Mayo, deko gero od thieth ma Thuon Gweno Dispensary kama $3,530,431 ler ne gwenyore. Gedo mar alap mar tuke ma Homa Bay ma $420,209,283 ok nyal yang obok manyiso kaka ne otigodo bende na achiel kuom gima kelo chich. Bende oyangore ni kaunti ma Homa Bay ne otiyo kod jotich moko mapok omi tiegruok mong'ith
e wi chenro mag ng'iewo kod uso mwandu mag piny owacho midendo ni procurement. E kinde ma piny owacho mag counties medo keto kenge mag neno ni omenda mag jopiny otigo e yo makare, janon bugi omenda kata kamano koni pek ma osebedo en deko mar chudo mag omenda kowuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag counties.